mantiere ageno odiochieng' mari obedo maber akaw thuolo nieri mar rwaki e chenro mar Duond Mine kama kelo ni chenro nieri en Joyce Oduor. Odiochieng' ma kawuono e chenro mar Duond Mine wan kod wende studio adamiye thuolo mondo mi ofulno nyinge kama wuoke gi tich mabende otimo eka wadhi mbele kod twak machalo kamaendi. Machiegni ahinya e chenro mar Duond Mine inyalo fulonwa nyingi kama iwuoke gi tich mitimo machiegni. Erokamano Joyce, an iluonga ni Aska Odero. Awuok e migawo miluongo ni ICAD. ICAD en African Land Child and Community Agency for Development. An kanyo kaka programs manager mar different programs mantie migawo. Erokamano Aska. Akakiwacho ni itiyo kod African Inland Child and Community Agency for Development. Mimi nyalo ngiso angisa matin ka wachako ni migawo maru ni mar ICAD. Ang'o ma otimo mang'eny? African Land Child and migawo African Land Child and Community Agency for Development en migawo mantie e buo African Land Church Kenya. African Land Church Kenya. Odil gi nyithindo, ratiro mag nyithindo mondo ng'ini nyathi oyudo ngimane maber ma all round, obed school, obed holistic care of nyathi. Koro gima maduong' ma African Land Child ma migawo ni timo, otemo ng'iyo ni nyathi odak ngima maber. Koro mane e badge kata mana gima wang'ere go kaka ng'ere giwacho ni child focus Christian organization. Koro wan migawo mantie ata kanisa ma wang'iyo ratiro mag nyithindo kendo wang'iyo nyathi odak ngima maber. Atukoro odiochieng' ma kawuono gima wadwa wuoye maduong' en chung' motegno kuom kedo ne ratiro mar jopiny. Un kaka jo ICAD, ere kaka utimo maendi mondo mi une ni gima jopiny kopogore gi mago eki mag nyithindo bed mar rowere kata joma moko be odhi mbele yo makare? ICAD kaka sewacho ni is a Christian organization ma ng'iyo wa maduong' ng'iyo ni nyathi odak ngima maber. To gini mondo wang'e ni nyathi odak ngima maber, wantie gi projects opogore ma wang'iyo kaka watiyo gi youths mondo wang'e ni rawere gi bo giyudo dongruok maber manyalo miyo gi kiny gi ngima maber. Ke nyathi kiny olokore youth. Koro magi endi osemiyo e program wa kaendi e migawo wa ka wan gi programs opogore kaka lobby and advocacy kedo ne ratiro mar piny mondo jopiny obed gi duol e chandruok ma gintigo kata mondo giyud ratichgi. Mano be en achiel kuom projects ma wang'iyo maendi watime in Homa Bay. To watime under alliance miluongo ni Civic Engagement Alliance. Mano ende emochung' sponsor lobby and advocacy kedo ne ratiro mar jopiny. Kaka ICAD gima thoro wa maduong' gima watimo wadwa ng'iyo ni nyithindo nyathi ngima mar nyathi, the well-being of nyathi, gima nyathi obedo maber. Koro miyo watimo projects opogore ma kaka lobby ni kedo ne ratiro mar chung' ne ratiro mar jopiny. Miyo wadonjo wang'eyo ni ang'o kaka nyathi di kony. Nikech kaka koro project mar chung' ne tego ratiro mar jopiny. Watemo matek mondo wang'i anena ni ere kaka in Homa Bay County, kech ma watimo in Homa Bay County, though ICAD tiyo in 12 counties in the country. But in Homa Bay motime lobby and advocacy motime kedo ne ratiro mar jopiny, chung' ne ratiro mar jopiny. To ka ng'adi matin iwacho ni ang'o momiyo lobby and advocacy ni kata chung' motegno kuom kedo ne ratiro mar jopiny? Ang'o momiyo yiera mondo mi udhi utime e county ma Homa Bay ma ok en e counties moko maybe kaka Kisumu kata maybe Nairobi kata counties mamoko go eko? Erokamano. Gima miyo sani kaluwore gi kaka pek mana nitiere e Homa Bay County, nitie report mane owuok higni mokadho ka 2017 kata 2018. Report ne owuok kaka nyithindo ma Homa Bay nitie gi problem mar malnutrition. Koro maendi nochuno ni ka nodonjo e Civic Engagement Alliance ni, to ne gidhi ng'iyo ne kaka nyithindo giendi ere kaka ratichgi mar yudo chiemo maber, ngima maber ok giyudi. Koro mane omiyo wantie Homa Bay County
gi project mar kedo ratiro chung' ne ratiro mar jopiny. To kaka niwacho ni penja kanyo ni ere kaka tijwa luwore gi wach mar kedo ne ratiro mar jopiny. Wang'iyo nikech nyathi e lens mwatiyogo, wadwang'iyo ni nyathi odak e ngima maber. Koro kata mana kaka youth, ang'si nwatiyo wadil gi youth, mani wantie gi programs matiyo kod youth. To wadwang'iyo ni ere kaka jogi diyud duol. Kata mana wadwamiyo youth duol mondo ging'e their rights. Kaka in Homa Bay, watemo kwatiyo gi young farmers, small scale, small holder farmers, magin youth. Wadwang'iyo ni youth gi be gi access inclusive market. Nikech wang'iyo ni sani piny onge tich, to ji mang'eny chandore nikech ka ging'iyo ni pur en dirty game. Ma ji mang'eny neno ni kaka rawere ok gihero wach mar puodho. Koro mane momiyo wantie Homa Bay mondo wang'is yudhe ni ere kaka ginyalo chung' mondo gibed gi duol achiel. To kuonde ma ginyal chope kaka market, kaka koro chirni, nikech ginyalo bedo kata gik ma giloso mag puothe kuma gitere onge. Koro mane ma watemo kaka ICAD mondo wati gi loro gi migawo maduong' mag civic society civil society organization ma Homa Bay. Koro nitie network maduong' mar civil society ma Homa Bay ma wadwa mondo wang'e ere kaka ginyalo miyo jopur duol. To sama gimiyo jopur duol mondo giyud chiemo kata giyud chiemo maber, adequate production, at the same time mondo giyud access to market. Mano biro miyo nyathi mantie dala kacha kech our main focus is nyathi. Ko nyathi dala kacha ka japur ni oyudo pesa, to wang'e ni at the end of the day pesa ni dhi chopo ne nyathi. Kech odhi biro household, and ka en household to the basic needs gik moko ka chiemo mar nyathi gindigo nyathi bedo maber. Koro mane mamiyo watemo kaka Civic Engagement Alliance miyo wakonyowa gi yudo ni kaka ratiro mar youth gi yudo access to puodho mondo gipur, mondo ging'e ni alternative income ma ng'ato nyalo bedo go. To nikech nitie big fish joma dongo mantie mbele ma kata ka nyathi ma youth timo tich ogo kuma nyalo timo nikech market obedo flooded, kata ogeng'negi gi some huge people, big fish joma dongo ma koro komiyo ginyal donjo. Koro temo miyo gi duol mondo giwuog oko mondo ging'e kaka ginyalo yudo alternative income mondo pesa no donjo household mondo odhi odonjne nyathi mwang'iyo cha. Same to in Homa Bay, kech waseng'ise ni ICAD wang'iyo ngima mar nyathi. Wang'iyo ni kaka wach mal nutrition, chiemo ma nyithindo kosebedo ka chiemo maber mamiyo yudo ka ok gidongo e yo makare, gin gi weight matin, ma kendo giyudo ka tuoche matindo tindo yudo gi ma mano affect kata ma their growth. Mane mamiyo wantie kanyo mondo wang'e ni to ka wan wachung' ne ratiro mar nyithindo kaka migawo mar ICAD, ere kaka Homa Bay kama be watie kech watimo livelihood activity moro in Magunga. To mano en under Homa Bay County kama watie, to kanyo michaki wacho ka nyithindo e Kenya mzima yudo nyithindo ma Homa Bay nutritionally ok ne gin maber. Koro wantie kanyo mondo wang'e ere kaka ngima mar nyithindo gi kwariwore gi civic society network ma Homa Bay, ere kaka dogiyud duol mar chiwo mar kedo ne ratiro mar nyithindo gi mondo nyathi mondo odag e ngima maber. Koro mano it goes back, oluogo feed into our vision. Kech our vision mar ICAD en to nyathi mondo odag a dignified life. To kinya bedo dignified life ka in malnourished. Koro mane momiyo wantie kanyo mondo wachung' kod jo Homa Bay koriwore gi tego duond jo riwruok mag civic society mantie kanyo mondo ging'e ni kaka ginyalo chung' kod youth mondo access inclusive market, chiro maber mar gigi, kendo mondo giyud chiemo go mondo chop ne nyathi ma nyathi moseyud ni nyithindo mar Homa Bay nigi tie gi ngima ma ok beyo kaluwore gi nok kata chiemo ma gichamo ma gicham chiemo maber. Erokamano. We wakaw yweyo matin. Jaera Malolo TV wabiro kawo yweyo matin kaeto wabiro duogo e tielo mar ariyo mar chenro ni eri mar Duond Mine. Ka odiochieng' ma kawuono e studio marwa wan kod Mikai Aska Odero ma bende tiyo kod migawo no ero mar ICAD mathoth ne kedo ne ratiro mar nyithindo e pacho kaendi e gwenge mopogore opogore. Ka thuond wach ma bende wawuoye kawuono en lobby and advocacy kata chung' motegno kuom kedo ne ratiro mar jopiny. Kik idhi mabor.
Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kama kelo ni chenro nieri en Joyce Oduor. Ka wadhi mbele kod twak machalo kamaendi wan kod Mikai Aska Odero ma bende en programs manager mar migao noero mar ICAD. Ka thuond wach ma wawuoye kawuono en chung' motegno kuom kedo ne ratiro mar jopiny. Ka wadhi mbele Aska iwacho ni ka ukonyo rowere matindo mondo mi kopogore gi tije mag ofis goeko mondo mi gidonje pur giyud kaka gipuro e yo makare nikech mano biro dokne nyathi ma bende odong dala noero. Koro ka wadhi e wach mar malnutrition ma koro ng'eny ahinya e kaunti ma Homa Bay. Ere kaka utimo mondo ni nyithindo gieki oyudo chiemo moromo kata maybe iwacho gi dho ngere ni maybe balanced diet mondo mi gidong e yo makare. Erokamano Joyce. Gima watimo kaka under Civic Engagement Alliance, watiyo gi the ministry. Kech gik watimo gite, we just supplement and we complement gima the government timo. Ok wanyal timo gi kendwa, wanana bat mamiyo mondo gichop kare, mondo gichop girgi, lekgi mar government, kech sirikal, piny en mar sirikal, dhano mane yebe mar sirikal. Koro wan gima watimo ni watiyo gi plan mar government kaka county wantie gi Ministry of Health and under Ministry of Health nitie migao machung' kod mar nutrition kaka ji onego chiem ma en county nutrition office. Koro wadhi kwatudore kodgi kwang'eyo kech report ni kata gin go. Koro ging'eyo chandruok mantiere kendo gichop moloyo ka wang'eyo nyithindo mondo nyithindo bed gi nyithindo ok chiemo gi mak berni en e yore adek. Onya bet nyathi chama chiemo mang'eny ma to en chiemo achiel. Samoro biro nyathi ni endi ochamo matin ok miye morome. Koro yudo ni this thing gik machal kamani miyo nyathi bedo gi rem mopogore opogore. Koro magi ema the nutrition office gibiro ka county nutrition office watiyo kodgi watiyo buogi kech ok wanya tiyo kendo kech maendi en tich mar sirikal to nomako mana wadonje gima gitimo to wang'eyo nang'o ma wanyalo konyo kanyo. Koro wanyalo organize kata meetings opogore nitie wanyalo timo kata mana through road show, wanyalo bedo gi radio talk kaka samoro radio talk, TV talk mondo wachop ne jopiny mondo ging'e ni ang'o monego nyathi tim, onego cham. Kech wanyalo yudo ni sama iyudo ka ng'ato omiyo nyathi kata mana nyuka chon aneno kana nyalo miyo nyathi nyuka ndalo mona no joma miyo nyathi nyuka kata gi mkati. Inya yudo kata ka ng'ato koro wadwa ng'iyo ni ang'o ma nyathi nyalo chamo. Iyudo kata kaka ndalo mona wachore ni mine moko kata jonyuol moko kawo chiemo kawo tong' to dhi ouso to nyiewo nyathi mandas. Koro nwayo ng'iyo ni to be ging'e the value ma nyathi mandas ni nyalo yudo kimadhe gi nyuka. Koro mane mwang'iyo ni be wang'eyo ok ochuno nyaka cham ring'o pile. To through that department mar nutrition gim kaka county nutrition office miyo ging'eyo ang'o ma janyuol onego bed ni chiwo. Kech wayudo ni seche moko chiemo nitiere to kaka wachiw gi mwakia watek nyathi iyo kuot iyo bedo filled. Koro wadwa ng'eyo ni ok en ni nyathi omadho gimoro iyo bedo filled iyo kuot onyalo yieng' but iyo yieng' kod ang'o. To ka ng'adi matin kopogore gi maybe bedo gi twak maybe Nyakalondo kata TV be nitiere ga seche moko ma udhi e gweng' mondo mi urom gi jonyuol kata jomoko mondo mi upuonjgi ber mar keto nyithindo chiem maber. Ere kaka uyudo joma chalo kamano? Erokamano. Kaka wan e Homa Bay watiyo Magunga. Wayudo ka watiyo waromo wan gi structure marwa mwatiyo go kaka waromo gi community maka nitie issues kaka mag malnutrition kata good parenting kata good dieting. Mano watimo through structure marwa mar community. Ma in Magunga wantie gi structure no endo ochoko community then wabedo gi baraza kata wabedo wana gi forum on a particular issue mantie no endo. Ka en mar malnutrition ni wabiro bedo but waluongo the ministry kech mano online gi. Koro atemiyo gire mowinjo. Then kaka county mar Homa Bay te to watiyo gi network mar civic society. Ma the network ni gintie the 8 sub counties mag Homa Bay county. Giwuotho gi community, giwuoyo gidhi cascade gimwach ma giwinjo ni gidok back and gi cascade gimiyo their smaller groups kech ma koro bigger groups. Koro we have different stakeholders at the higher level ma koro man malo kwasemiyo gi information to gimiyo mantie piny
to then mantie piny gi koro gikawo to gikelo gi make sure ni gino chopo nyaka e ot. Koro nitie kaka gibedo gi forums, community forums, miwuoye kaka nyithindo onego odag maber, gi the kind of chiemo ma nyathi onego bed ni chiwo. Kata ka mana skuma, to en skuma kata kamana gomena mar e bathe, iyudo ka nutrition nitie iron ni kanyo, protein ni e iye kanyo, skuma be nitie ka. To ke mani ka en skuma, to chako bed mana skuma 24/7. To ke no omena. So magi ende gima the county nutrition office konyowago kabisa mondo ochop ne parents kaka ginyalo bet gi nyithindo gi, mondo report manowuok higni ariyo mokadho no mondo oyud ka duoko ka nitie lokruok maber e iye. To thothne jonyuol moko wachoga ni gimomiyo ok onyal miyo maybe nyathine balance diet en nikech maybe oonge pesa kata lwete ok ber. To be nitiere yore go eko ma maybe ujiwogo maybe joma mine kata joma chuo mondo gimany godo yore ma bende ginyalo yudo go pesa mondo mi at the end of the day nyathini ngimane mobed maber. Kaka ICAD watimo community and development ka dongruok mag gwenge kwa tiyo kod ji mopogore opogore moloyo kaka sani watiyo gi sirikal moloyo to kendo watiyo gi bat dongruok mopogore mag jok moko ni e sirikal kaka iluongo ni NGOs. Gin partners mopogore opogore mwatiyo godo. Wadwa ng'eyo ni ang'o ma parents nyalo timo kaka koro in Homa Bay watimo table banking in Magunga. Wadwa ng'eyo ni wa empower the household through table banking. Ma pesa mowuok, the proceeds mowuok kaendi wang'iyo ni ang'o ma ginyalo timo go odgi mamiyo nyathini mondo chiemo maber. Koro wa encourage gi nitie ga financial literacy. Wapuonjo gi kaka ng'ato nyalo rito pesa. Wapuonjo gi kaka ng'ato nyalo bedo gi idea mar business. Nikech wan ng'e ni moloyo Luoland ka ji noseparo ga paro ni gima ber minyalo tim maber en bedo office. Ji nokawo ni business nowene jo central. To business idea onego bed ni ng'ato nitie godo. Kata itiyo onego bed gi business idea nikech is a fallback. Nikech iro ni en gima nyalo konyo kata kaka sani wach ka biro ni kiyo kata gi business to ka ji mang'eny yudo ka now status magi so low nikech ne gin offices go low. Koro wakonyo community by keto gi mondo gibed gi business ideas. Koro pesa magitime ola magitimo ni en ola mitimo kata chuo mantie e ola go ging'yo to ola ni ng'ino kinyalo lo pesa tike kaka ibiro duoke. Koro idea mar financial literacy, business management and kaka ginyalo timo ohala wanyisogi. Mama miyudo ka watie nyaka wach mar small scale holder farmers in Homa Bay mondo wang'e ni jopur gi ere ka ji di pur yudhe gi wang'iso yudhe mondo pur kata mana joma chuo wang'iso gi mondo gipur nikech nitie potential mar mondo gitim maber e Homa Bay. Koro miyo watemo ng'iyo ni kech ng'ato ok nyal nyiewo chiemo maber kaonge gi pesa. To wayudo ni kata mana samoro ng'ato nitie mana e nam olupo to oyudo rech ndipo onyalo loke moyud pesa ochako dhi nyiewo kata chiemo machielo. To ok ni ka en rech en pi gima timore ni en chiemo achiel eminyalo cham pile ka pile. Regardless ni odhi ouse to kochako duogo to oduogo gimoro ma kaka koro mandas. Okano ni wan koro mae mochamo. Koro temo ng'isi kaka ginyalo bedo gi pesa matis ma gin gono. Tinyalo tiyo gi chiemo matis to chiemo no en chiemo mantie gi teko moloyo chamo chiemo machielo achiel kinde ka kinde. To watemo ng'iyo kabisa ni ere kaka jogi didonje e gik manyalo kelo kony ne ot. Koro both parents obed dichuo kata kama mama wang'iyo ni ere kaka dodonje e gima nyalo kelo kony, donje pur kata donje ohala machal nade manyalo kelo konyruok ne ne nyathi nyathi mondo bed ni ngima maber. To e bwo chenro ni mar lobby and advocacy kata chung' motegno kuom kedo ne ratiro mar jopiny yudo ga ni thothne maybe kata kaka the youth maybe gionge any political space. Ere kaka ujiwo gi mondo gimbe gidonje maybe politics mondo mi gine kaka ginyalo konyo oganda. Gima erokamano gima watimo nikech waneno ni youth and leaders makiny. To wadwa ni mondo wamiyo gi skills kaka mostly waseyudo kwa timo employability skills ma wano watimo ga through TVET kaka wan gi project mar TVET in Nairobi and kod Eldoret. To kata mana under civic society civic engagement and alliance gima temo ng'iyo kabisa wadwa ng'iyo ni to yudhe gi be giyudo teko mondo ging'e ratiro margi. To kaka gisedo ng'eyo ratiro margi ere kaka ginyalo utilize their time nikech wang'e ni tich gima chandruok wuok ga ka time mar youth, you can mostly youth and inactive, mokinyal confine in a place mobedi.
Koro ang'o minyalo kete mondo tim, iyudo ka mostly watimo kaka group sing, waketo gi grouping, ma group no miyo gibedo gi idea, ginyalo share ideas magi, gi explore nang'o gini ma ginyalo timo maber, manyalo konyogi. Come about politics, wanyalo ng'iyo mondo ng'i about leadership and governance, nikech wang'iyo ni poor politics emosemiyo wasebedo kwa ok watim maber kata mana e Nyanza wa kaendi. To wang'iyo mostly youthewa ema gin iketo gi mstari wa mbele nikech lwetgi ni nono. Koro ka gisekawo wach mar gonya, koseketgi ni gonya ni somebody osewuok bedo piny te otimo go ajwa, to ng'eni politician moro biro odhi ok ni kata en mondo olok pache, nikech gima watemo ng'eyo ni can we change the mindset mag youthegi mondo ging'e ni gin gi teko, lwetgi oting'o lwetgi ariyogi oting'o either you become unemployed or become employed. So it depends on them to choose wisely. Which one do they want? So miyo kata kama gidoro politics, they need to understand ke ji mang'eny kuom gi ok ong'eyo ni kata gin giwegi nyalo winjo ni politics en ang'o. Magi ng'eni gimany political space margi, magi nyalo winjo, ma winji duondgi. Koro watemo kaka civic engagement alliance, watemo ng'iyo kaka de giyud space mondo youth mondo winji duonde. Mako winji duonde kata ka youth wacho ni ma chandruok ma mantie godo, ibro winji kendo ibro ng'eni adier ka giseng'e ratichgi. To gima timore ratiro ji ok ong'e ratichgi. To kikia ratichi tibiro ka ji moko mong'eyo gimonego gitim biro kawo advantage of you to ask misuse. Imido ka youth mostly we are being misused. To wantie kanyo mondo wang'is gimomiyo through network mar civil society mar Homa Bay, watemo ng'iyo ni youth mondo wa empower gi information. Access to information no ka gisebedo go to gibiro chako bedo gi change of mindset. Pach gibiro chako lokore na kare gin joma very resourceful, gin joma nyalo timo gik mang'eny mokel mana bedo piny ni tiyo kodgi. Koro mane gima watimo mondo wang'e ni youth ong'eyo value ma entie go, kendo ong'e ni value ne no nyalo miyo omedo yudo gima onyalo dwaro e ngimane. Ka watieko maybe wach mari mogik kaka jalno ero ma ochung' ne project mar chung' motegno kuom kedo ne ratiro mar jopiny. Wach mogik. Erokamano Joyce, wach mogik madawachi an daher mar jiwo jopiny ni kik wabed piny kwa rito ni government mondo otimnwa. Onego wang'e ni wan wawegi ang'o ma wantie go e lwetwa mwanyalo timo momiyo mondo wachul kacha. Kibiro bedo piny ni government unisaidie, to ji ng'eny ma government ok nyal saidia. To koro it is us kata mana wan kaka wan jopiny onego wachung' mondo wang'e ni ratiro marwa ni kodwa. Onego wachung' wang'is kata government kata wang'is jopiny kata the county government ni maratichwa onego wamiwa space mondo wayud kaka wanyalo dongore. Koro mane gima da jiw ji ni mondo wayie koda youthewa kata mana mama kata mana parents jonyuol mondo wang'i ane ni to ratiro mag nyithindwa kata mag youthewa kata wan wawegi be wang'e ratichewa mondo miwa ngima makiny. Koro an dago mana erokamano kuom thuolo mwayudo mar mondo watwag kawuono, kech wan ICAD watiyo bwo kanisa but watiyo through partnership. Watudore gi kaka media, watiyo gi media, watiyo gi partners opogore mondo wachop ne jopiny. Koro en mana erokamano maduong' nekech gi thuolo mane director number Reverend Matthew Okeyo nomiya ni mondo achop mondo awuoye e twak ma kawuono ni. Koro miya agonu erokamano kuom hosta. Erokamano. Ajera Malulu TV de wagomba inyadhi mbele kwa twak machalo kama endi, lakini sama no mewa osema wawango. Agikanyi mwachupe giko chenro mar Duond Mine manwa iko nie Lolwe TV otieno makawuono. Kathuon wach manwa wuoye godo kod Mikai Aska Odero en kathuon wach mabende ne wawuoye en chung' motegno mar kedo ne ratiro mar jopiny. Ibed kod otieno maber, oriti masani nyaka kendo warome chenro mamoro. Nyinga Joyce Oduor. Erokamano.